Okay, wacho kod piny libamba ma Uganda kama jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni oyango ni tend Uganda ne omako jo Kenya mabende gin jo Kenya Uganda Bob Njagi kod Nicholas Oyoo kendo geng'onegi kuom ndalo 38 koloso gi jopiny kokalo e nyakalondo mar piny Uganda Broadcasting Corporation. Museveni owacho ni Njagi kod Oyoo ne omaki bang' apisa mang'uyo maling'ling e piny mar Uganda yangogi kaka ongoke mag ng'anyo kendo ni negidhi mar konyo campaign mar jalno maketo sirikal ma Uganda Tesre Robert Chagulanyi mong'ere kaka Bobi Wine motelo ne yiero 2026. Elizabeth Jode chakonwa chendo ne gi report no e yo machal kodma. Seche matin bang' weyo thuolo jokedne ratich Oganda Bob Njagi kod Nicholas Oyoo kod tend piny Uganda, jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni owuoyo e wi ndhicho margi. Kane oloso e nyakalondo ma Uganda, odok ne okang' mane gikawo kolero ni okang'no luwore kod nonro margi mane ofwenyo ni ji ariyogo gin ongoke mang'anyo manyalo rocho arita. Even our own groups here, we monitor them with intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like, for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. Wechenego nokelo buok ka ndalo mokalo tend Uganda nokwedo ni gionge lwedo e ndhicho mar ji ariyogo mane otimore tarik 1 dwe mar 10 e alwora ma Kireka mayudore Kampala. Katendo bila ma Uganda emane obedo mokwongo e kwedo wechegi e bura mane otimore tarik 6 Oktoba. I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservations. Jumbe ariyo bang'e, jolweny ma Uganda bende ne ochako kwedo ndhicho mar Njagi kod Oyoo bang' donjnegi kod okinde ariyo ma piny Uganda ne gin kod lwedo e ndhicho mar ji ariyogo. E duoko margi ne doho, Uganda People's Defence Force kata UPDF nolero ni e menyo margi onge andika mane giyudo manyiso ni ji ariyogo nodonjo e pinyno. Bang' tendo bila kwedo ndhicho mar ji ariyogo, doho mamalo ma piny Uganda ne ong'ado bura ka ginyiso okindego mondo ogo ripot e wi lal mar ji ariyogo. Elizabeth Jode, Ramogi TV.